ma bende jafombo gi keyo bende nyaka koro ng'iende kata kukune. Ka kamano Nyakwar Mgajwang', jatend Azimio la Umoja Raila Odinga yande oyango kweth mar MDD ma bende owacho ni biro bedo kod ratiro kendo ting' matimo dhiro gik moko 15 mane olieko ni kaber nono to nego bende koro timore magiteno timo e sach rumb ndala 14 mar sono tend piny Kenya mar mondo mi duoke ngima oganda kata ngima mani malo chien. Kama kaka jatend Azimio la Umoja Raila Odinga ne oloso e wach ni Nyakwar Mgajwang'. Starting today and now, we hereby declare the official start of a countrywide mass action for the following reasons. To restore the dignity of the Kenyan people and to put back our country on the path to prosperity, this illegitimate regime must go. And to restore the dignity of our people, Mr. Ruto must go. The importation of genetically modified organisms, GMOs, by Ruto and company is a scheme to destroy the country's food basket and to make Kenyan slaves to the American multinationals while enriching his cronies. Subject to the constitutional provisions that give the people the power and the right to peaceably and unarmed assemble, demonstrate and picket, we are calling upon our supporters to action. We have no more patience for an illegitimate regime of hypocrites and fake humanitarianism. We begin telling Ruto and Gachagua that we can't keep living on false promises. Koro wacho ni okyali ya osaba. Okyali ya osaba ni onge ko chik mojo kamano. Niti dispute over the outcome of the elections. Ne wadhi e court to court ne kochiwo adiera. Koro adiera osewuok sani. Omiyo ok wanyal kendo dhi nyime gi ng'ama kama rin nyaka 2027. Nodwa keto kore miluongo ni IBC mamare kende. Uyie go nyithurwa. Uyie. Udagi. Odong ndalo 4 kende. Odong ndalo adi. Bang ndalo 4. Aburo wacho moriere. Unyithurwa. Aburo nyiso moriere kaye mwadhiye. Kochopo kucha. Kaka joluo machon. Mano jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kod kweth mag jodito moko mag Azimio la Umoja Nyakwar Mgajwang' ka mokwongo kacha iwinjo kanyo kane oyango kweth ma iluongo ni MDD Nyakwar Mgajwang'. Ma ok en mokwongo, sigana jakom en sigana mabor korie ahinya to weche mag siasa. Chien kacha ne wan gi NASA machal ka gima ne oleng'ore wadonje Azimio obedogo sani koro kweth machielo mar MDD. Aneno ka jo sumweche mag siasa wacho ni nyalo bedo ni ma en exit window out of Azimio koso nang'o. Magi moko penjo ma ji penjore je ibonyo. MDD chaka kode kama. Nyona kanyo. Ngene kaka anene. Kane nyahera Kisumu. Ik mar jaduong' Willis Otonde ker mar Uganda Luo. Gai mar Azimio ni nochiko bang' ndalo 4 gidhi loso kendo gidhi miyo ji direction maler. To ne wawacho ka juma mokalo ni nitiere johera mage moseng'ado nyakotiko mar bas maging'e ni gin gibiro Nairobi. To ka gichopo Nairobi tiwacho ne gini ji romo sama kama to ji dhi kanye State House. State House. Nikech mane gima ne nitie pachgi. Apani kanyo loso kendo tich ang'wen nitiere kaka ji mang'eny ma bende ohere nyo bedo gi buok ni to kara
manyo gini wakoni koro wachomo tir ang'o kendo kane Raila Odinga oa Afrika ma milambo to kendo gimomiyo adok ga gini en ni mondo wapim ne jothurwa weche mag pango gik moko ka in gi strategy tikoni banka tadhika obedo gima ler penjo ni mita kadi bedie ni koro movement manyolosni ochalo gima en exit mar jogi kowuok e Azimio dira makende VOJ kaka nene en ni Azimio nosetieko tije mana kaka CORD mana kaka NASA mana kaka moro mane chake manotelie gi Miguna niluongo ni National Resistance Movement. No hijack. No. So MDD ni okonyien nikech kiseneno kinde mokalo nitie vijana mojarwako go gute moko to girwako gik moko machalo ni koro gin jolweny manitie ga rallies mag Azimio gi. To koro mondo gikawe magilande officially ni mane makoro gidwa timo mana kaka iwacho no chalna ni koro idwa wuok e Azimio ni manya ng'owa ot machielo nikech adira makende bedo ni gionge telo Azimio onge Azimio weth nikech kata king'iyo jodito mani kanyo mapodo make motegno en mna Raila Odinga en Jeremiah Kioni en Kalonzo Musyoka gi Martha Karua Jeremiah Kioni to en ga mana kende Wamalwa Azimio kane chako kane gin KICC parties adi manoketo koka gi 26 na gin 26 to kwanene ka 26 gi pod nyang'owa kwa we pa gi maendeleo chap manowuok kech okwane ka jogi ji 25 modong' gi ni kanyo motegno to gima chaka wache di chalna kendo ka juma to nitie jok matimo ang'owa wuodhore gi wuok chuny gi ol gi jonya ma nyiso ni nitiere ji makata bed ni kane Raila oduogo ko Afrika ma milambo to miyo gi mijingo to miyo gi teko na diera girwa ni pod wanyatimo ang'owa pod wanyayudo odiochieng' gik matimore gi yudo ka gini karachal maonge emomiyo kanyo odhi Migori to wacho ni kendo gibro lando mwandu ma jopiny kik tii godo mwandu ma jopiny nyaka buon tachiel kuom ginyo wacho ni tong ing'eni nya wuotho supermarket nyoro godhiambo to ro manye nitie tong nya neno kembe mang'eny gi puothe mo package tong to keto kanyo koro mako dhoga ni to tong ni en mar ng'a monego kum so ka penja ina gosechako bede wi japiny ni to ko wachina ni tong tante gweng ka rangwe ka tong wakao ka ng'ane koro ng'ane ni koro kachaka ka tongire an wakao wet ka otongire nango so ngiso an kaka nene en ni gini en wuoth mabor to wuodhni nitiere kaka ok en wuoth mochomore tir en wuoth ma ji wuotho to okang' ma ji okawo nitie weche matimo ang'owa madonje okane ka nitie lai maler bukoni mate mwachomo kama tarik 20 bro biro kendo aneno kosewach ne ji nobi Nairobi to kuchopo Nairobi to en ang'o modhi timo Nairobi demo mudwa timo man Nairobi ni ochakore kanye to rumo kanye to tarik 21 ang'o matimore kaponi gima nogo monotimre chako timore yes to kata kaponi otimore tarik 21 koro kane wasebiro Nairobi wachako waidho bas wadok dala koso wabet Nairobi kani nitie gimoro maber mwadhi yude Nairobi ka so an kata bed mna ni pod gi make matek to aneno ka lai mar gini pod pokoriere na tir ma wang'e ni ma e kumwa chomo ka en dhiang' magidwa luon
to my strategy midhi logo dhiang ni tidhika nikech chalna ka gima nitiere toke kanyo yie moro ni ng'ani to koro nitiere kom gima dwa tim en mna ni watim ang'owa waket nega paka watungu yie nikech ng'eni gima Rigathi Gachagua ne wacho nyoro ni nyalo bedo nade ni ma sirikal moko yango to ka timo appointments to wacho ni onendo nyakon chia ok wayiero magi mang'isi ni nikech kar mane gichako ni ok giyango jatend piny cha chale ka gima koro ok otegna ahinya sani koro isieme wadwa ni tim kama wadwa timo ting'elo timo kamano nikech jatend piny ukwaye nikech jatend piny kok uyange to kumiye kata demands nikech ok uwinje ok udware so onge demands mumi unemuko ni wan jowa wadwa notim achiel ariyo adek kamano Rosie chal ka gima jomoko nyalo nene ni chal ka gima kweth mar Azimio gi jakom biro gi MDD ni chal ka gima gimiyo sirikal obedo modich nikech samora mora ma ka ji odhi lemo to wajo Azimio ne ma italo nyaka od lamo nyocha kaka Azimio wacho ni wabro chako wuoth machiel kachiel kuonde moko mag sirikal moko morit nyewa neno kanyo kubila ochako medi Kisumu State Lodge Nairobi ka jatend migawo nyo wuoyo ne ng'ata motimo gimoro tara mar chik wana rak record mo kwa deo ni nga e siasa mar piny etend piny Victor wach ni samora mora ma ji odhi lemo mos nying Raila iluongo mang'eny molo nying Yesu mane kakinene aparo ni BOJ gimipenjo no to ni mana kare aparo ni ing'eni tok chik manyien bang post election violence ma 2007-2008 kane wadi yiero ma 2013 e bo chik makoro wanyien mowacho 2010 ni neno kane Raila gino wacho kaka code ni okoyie gi duoko mar Supreme Court kendo kane gidhi kuro ne giwacho ni judiciary on trial mane kaka ne gitime to ne giweyo magisongo mbele 2017 kane koro paro lokore to nineno ka NRM nochiere e bo Nasaka ting'eni adwa pogra gi sini bonyo matin kan nikech kane NRM ochiew to nineno joma ne ochungi NRM joma ne nitiere kanyo mane partners mag NASA no sechako ng'were kando kata nineno swearing in ma 2018 manomiyo ute fwambo nolor ni neno kantie joma noringo makisomo bug Miguna ma treason winjo kama ko wacho ni adenda ni omaka ga dhi gesel mok del madonje mok del masel moro be no wacho ni bom no dire dalane koro ni do ka joma no chungi Raila mana kama Raila nitiere to sani king'iyo gima timre sani to pogore nikech neno ka jok manche ni gode Azimio ing'eni ya 26 mo wacho gi magi ne joma gwethi to joma ne originators mag Azimio to wang'eyo pod omoko kama ne nitie Kalonzo kama ne nitiere Martha Karua kata Eugene ni oyware machien koni nok gin the original owners mag Azimio kora naparo ni king'iyo Azimio kaka nitiere to gi MDD makoro o launch ni makoro paro ni makoro nego beni pango mana kaka NRM ne mano chung ne weche mag resist koro nyaido ni mae be kaka Azimio dhi to mae monego be nang'oa timo weche makaka ne giocho ni gidwa golo list mar gik moko magidwa ni mondo ji otimanyo ji ong'any ni winjo kochako gi kampuni ma Safaricom odhi owacho eggs odogo wacho ni bang'e abro miyo list mabor mar gik motimang'oa moko nego nyiew kata kembe moko nego timang'oa utigo mano maybe en strategy magintiere godo mar keto pressure ne sirikal mar ariyo to king'eni samoro jomoko biro gomo ng'eyo ni 2017-2018 kaparo makamano nobiro be nonyago lemo to donge handshake no akanye handshake no kotiko kata ndalo gine dwecha auchiel sani wasechopo dwecha auchiel to pod wane pap kore wacho ni mabere nyalo nyona okawacho mano kaka uno nene okawacho anawacho mnania samoro nitiere strategy magintiere godo mambele kachecha nyalo address gimoro na winjo ka Rigathi Gachagua wacho ni sirikal ni siko kawacho ni wan ok wayier ji wayiero kabila ariyo to karonego ng'ato penjgi ni kura mane giyudo kuonde mag Azimio stronghold
kara nokwal nikech kiwacho adier niya udich gi jok manogonu kura to kura noyudo nyaka kuondego kara ji matin manomiu kura kuondego wachuru ni kuonde manoyude kura go waket gi ang'owa e sirikal to kunyalo wacho niya ni sirikal umiyo mana joma nogonu kura kende to kuonde mane strongholds mag Azimio go to kutimo ang'owa ok umigi nikech kura noyudo kanyo dongisiko kata migosi William Ruto nowacho nomiyo yieyo to kata kano miyo yieyo no to yieyo bendo miya lemo miya lemo to dongane aneno ka gazette notice miyo yieyo lemo mapangru nyaka joumo mitich vio jay Marende osiepwa kona kani Jakom ne okowacho ni ji obuon tong ni mano ne mana pach jopiny Victor Marende musiepwa koro wacho na clear ket ler no ni jopiny ema nowacho to wach tong no wacho Safaricom no wacho Safaricom kora para ni kadhi mbele mana kaka owacho no niya sani nchineno ka pointers mane Azimio wacho conditions mane gimiyo serikal ne nitie gik mane giwuoye mang'eny nitiere achiel kuom gi yadho mar IDC mane injo ka giwacho ni gin ok giyie gi cherera 4 manogol chake ninjo ka jakom siko kawacho ni ere kaka ji adek kikete ji 4 ji adek nyalo wuoyo moingo ji 4 koro manowacho ni wan ok wayie gi yiero manitiere mar commission miketo sane machielo nitiere gima ne giwacho mar pek mar piny magidwa ni mondo sirikal ni otimang'o ong'i kaka nyalo loso wach mar pek mar piny omiyo kata karalis gi nitiere message magintiere godo to katieko iseneno kata king'iyo kata sani kaka ji wuok bire buchegi ing'eni king'iyo tipenjri niya wadoke elections koso nang'o nchi neno kaka ji ncho wuok Migori anya bedo na ng'ama tin e siasa to ka doke dhok mar Raila kaka nowuoyo nogolore mowacho ni mana kaka nyar gwasi mane ogine mane ogolre mondo nyang'o cham mondo koth otimang'o ochwe en bogolore onyalo duogo kata ok onya duogo joluo nyalo loko ma kama wadore jodongo ma jorieko okonyo e loko tie ngero mane jakom otiyogo Migori ni tiende nang'o kotemo pime kod siganda Nyagwasi ting'eni anto kaka ng'iye kaka jafwambo taneno ka gima ne en ng'ama nogolore iwacho ni sacrifice ochiwore kaka misango onyiso jonage ni awuok gonya uru adhi e lweny nyalo yombo kata ok inyal timo ang'o kinyal yombo koro aparo ni sani kuonde mowuothego en kaka oilo ji onyiso ji ni koro waikre tarik 20 iluongo ni the mother of all chieng'ne ma koro bro timo ang'o obro nyiso ji to ka debe ni ralis gi onge gi weight ni neno ka sa asaya mar ilo pango wach mar buchege State House olor Nairobi ka Kisumo lor kara ilore nang'o ko onge impact nikech ng'ama wacho ni en ok buoge ng'ata ni makoro loro gigo ema loro gino dongo nego loro wacho ni an nasechamo muma ane mane office tema ne uru gi modwa temo na mondo ne ang'o momiyo sa mara ila gino fuolo matin to polisi opangnwa ndara chieng' mara ido gi mapenyo iko shida tunafunga tu in nidhi omango State House State House wachnwa gima nidhi omango State House Rosalie nakado nidhi State House aneno ka chumbe gidiro tapenyo ni iko maneno tunafungia watu Azimio koro ing'eni jafwambi geno kwaling gimora mora mineno tidwa nyakipeny to ang'o matimore kae koro gacho ni si tunafungia Azimio chan gima polisi go to gin ginyiewo mogo kama opogore gi kama jopiny nyiewe koro magi penjo migine nikech ka dieri gini onge gi weight kaka gisiko gacho ni okunya uso nwa fia to gin gibro mana dhi mbele jo Azimio tim gik gigo gin giendesha serikal lakini kamora mora magiwo kata nyoro ni neno buche Rigathi Gachagua gi jofwambo aparo ni 90% ne Azimio mano goyo bura mane gintiere Tharakanithi 90% ne Azimio ka en kokobadhi tiwuoye na erokamano Fred Victor ing'eni jibro ngomo ng'eni to pinje ma oluorowa gi piny mangima pinje matek machalo America gini Russia gini Eastern gi jo China
ingeni Kenya giluongo ni is a strategic country East and Central Africa ka hub. e weche mag ohala gi siasa mare gi kwe mar the Horn of Africa vi ang noro me tok tent ne ke chimaya weche ga apani wabiro wuoyo bathe chula gimoro matin Victor weche ni ka kopogore gi ma senior senior J osewacho to gi Roslyn nitiere wach mancha ne wawacho ka mabende tenore gi gimi penjono ni makosa mancha ne William okuongo timo maduong' en dhi choro lwete kapo nono notimo kamano moketho ne jakom tije mane en godo e yucha gini pod wadwok mana kacha nikech ne wawacho ni bang' timo kamano koro omiyo jakom seche 24 koro en godo ma koro ging'iyore godo gi William itiyo tije macha cha sanide koro nitise winjo no sedhi Ghana samoro sedhi South Africa to koro okaw mahino mare te koro keto ka koro gikare ka bim gi guok en pacho ka ni mar kani ng'iyo samancha jakom olando wach mar mandamano ni to gi gima biro tek 20 BBC nyocha ne olando wachni gi ute mag fwambo mamoko mag piny mangima to BBC no pik wach miwinjo ka Kalonzo no chako wuoyo kuom wach BBC ni kane en Migori tiende ni sama BBC lande to gilande ka giwacho ni mutni opposition jatend opposition ma Kenya oselando gik makamagi mabiro to wang'eyo ni pinje joagunda nigi raia mag gipachoka wang'eyo ni nitiere weche mag ohala mana kaka iwinjo iwacho ni Kenya en international hub wang'eyo ni pinje joagunda gin gimbetre gi pachoka wang'eyo ni Kenya gate kata rangach midonjo godo e pinje Afrika kia pinje maoko koro miyo onge yo minyalo umu godo ni kata biro thungore ni iro ni dhithungo wa pinga Kenya iro ni dhithungo wa mana jo Kenya ka kende iro ni nitiere kako dhi chako wuok oko kora paro mana ni gima notimo marach mokwongo tiji chanja no nego wene jakomoti mar ariyo wang'ien to gima dhi nyime ni okeno okang' mokwongo ma jakom timo weche notimo gi Moi ne okelo bade mane gi mosore bang'e Kibaki obiro ka Kibaki kore ochwakore ne gimoso bade bang'e ochako biro gi Uhuru mancha ne gitimo kaka gitimoni kiwinjo kaka Gachagua loso to ng'amari kibiro neno no luor nikech ong'eyo ni ponono jakom gi William Ruto obedo mogo mbaka wang' achiel to en mane en jalop William ni ene midhi kuongi gwethe tenge wacho no dhi bete compound cherore kaja komo donjo ni to dino ne koro kaja kom oromo gi William magi winjore jok mane tok Raila ma en Kalonzo gi Karua mago jok manyaka winji liet to jok mane tok William ma bende en Rigathi gi Mudavadi gini nyaka liet koro ng'at ma luoro ma Gachagua ni godo ok kata mar mandamano to luoro moluoro godo ni Raila oromo gi William tidhi thiche oko Uminjo wacho no biro bet ko chalo ng'ama luorore rangach State House kacha mondo ne ponono ka jakom biro ni e compound kanyo to kuongo go wang'e kuome ni an ka koro kiwe mano to pek mar wach ka Victor king'iyo gik mane jakom olando kate weche 15 untiere wach mapek moloyo kata mana Raila owuon wach mapek ka en pek mar ngima kidhi pono lemo Victor kikalo ya sikul kaka koro sabiro romo tiyudo ka mapero chiek to ntiere mapera miwacho ni low hanging ntiere mapera minyalo tero badi kama tipono kata ka okidho wiyen koro onge tiende idho wiyen ipon to ntiere moliero gi piny ka kata ntiere maembe moliero minyalo pona tidhi koro e weche 15 gi ntiere man gi malo e ka ntiere moliero machiel kuom weche mapek moliero en wach mar pek mar ngima koro wach mar pek mar ngima ni ema jakom okwanyo kata Azimio okwanyo to ringo godo tiende ni kata bed mana ni jakom ne onge to jopiny hinyore koro kan tiere gima dhi miyo ji wuok oko to en wach mar pek mar ngima nikech jakom sani jopiny samoro kodi gi weche mag saba sani kopogore gi josiasa ma samoro dwa biro chung kendo jopiny
kamoro ok nyal neno pek mar weche mag IEBC gi nyaka chop yiero chop machiegni. Lakini kogike weche mag mogo, kogike weche mag mafuta, kogike weche mag wuoth makoro pek to gi weche mag school fees juma manyien nyithindo duoge half term. Kaka gidok iwinjo kaka jopiny wuoyo, kata mana jok mane otimo ng'anyo Vihiga, jok mane otimo ng'anyo Kiambuka, jok mane otimo ng'anyo Nairobi gi. Koro ji wuok makata jakom onge gini. Koro jakom ento koro biro riwre gi gini kodhi. Koro mae gima pek to kane ing'iyo kaka Rigathi ne loso nyoro ne onge strategy mane ogolo. Ma gima chielo mabende no aparo no bedo marach, lewe no kier to sini wacho gani lewe okier en ga kamano. Nitiere makosa kata gima duong' mane Rigathi otimo. Kasa mano wacho ni kech nitiere kendo onge oduma e piny mangima ma mbele ok ong'e kaka nyalo bedo. Victor, gima miyo sibura achiel nego omuga buora kendo lawo gi en chir mare. Jatelo ndalo moko ni nyiso ni jatelo kata chalo nade king'ama jatelo kata piny lich machalo kata mudho ni mbele in ok iwach ni mudho ni mbele. In inena gi chir kendo inyiso jopiny ni mbele dhi bedo maber. In nekech king'at monego beni miyo ji hope to in emise wacho ni hope onge to samoro ng'at mano odong' gi kobwe moro ariyo kende en ong'eno setho ya mato wang'ni warumo ke jatelo mosekoni wang'ni onge. Koro katieke wi wachne iwacho ni ng'ech neno koda wang'e. Tarik 20 biro ng'amo ng'eyo kaka dhi bedo onge, wan bende warito mondo mi wane koda wang'wa. Mak mana ni gima William ok ong'eyo ni ng'at man gi piny maran piny man sani koro en president en William, ok en Raila sani japap. Iwinja ke yiena mondo atigi dhokno. Tiende niya oonge ofis mobetie. Koro William ema gik moko te ng'iyo ma kiwacho wach mag pek mar ngima to en eming'iye. Ni winjo ka Sakaja oloso kowacho ni kabeto jogi onego go mbaka. Ok ochuno nyaka gibede gi handshake kata gibarie gimoro to gigo mbaka. Owuoyo kamano kaka governor ma Nairobi mong'eyo ni kama andamano obet kendo businesses olor to ushuru michoko Nairobi ka ok bi yudi. Dukni ibilor. Ong'eyo maber ni transport kata mana weche mag wuoth dhi ng'ikore. To sama weche gi ong'ikore nitiere kaka uchumi dhi hinyore. Koro uchumi ni biro chune koda ok gidwar koda chalo nade mana kaka ne ochuno joma moko ka. Koro William samoro pod okos eneno kaka gigi chalo. Nikech pod ok obedo ker. To jakom to ma en opira mosebet kogoyo ong'eyo kama gino dhi betie. Kora paro ni biro chune dhi nitie kama biro gik ma gini dhi buogo joket mwandu. Joket mwandu ma oko to gima pacho ka. Nikech onge ng'at madwaro mondo miyo ket mwandu ne kama koko nitie. Onge ng'at madwaro mondo miyo ket mwandu ne kama ng'en samoro kodhi yawo kambine kata gache kodhi gode ndara tinyalo yudo jo maandamano go ma wang gari. Iru ka luoro dhi bedo mantiere makata kaka ji dwa chako konyo nyithindo school ka nyithindo duo kama gik makama gibedo. Koro mano e gima iluongo ni emitne. Mane madhi miyo samatia gas chantie to kangi duogo godhem nikech Victor katieke tarik 20 hapa ne asetieko mang'eny makoro negatieke. Tarik 20 ibiro yudo ka chakre okinyi ute mag fwambo te gi cameras te ntiere Nairobi. Mano nyiso ni gino negi pek. Ibiro ka discussion mantiere gokinyi no chieng' Monday to teka ka obiro chake ka ute mag fwambo Kenya to gi piny nyaka Afrika te biro bet ka ng'iyo gima timore. Seche meng'iyo gima timore no tie ni gino pek. Koro gima duong' ka ni giko ni nyaka ji ariyo gi birom koda giromo ni gipogo lemo koda giromo ni gimosore koda Gachagua odagi kato yie to nekech pek mar ngima to gi kaka jopiny nitie to gi hinyruok madhi bedo biro chuno ni ng'ata achiel nyaka kore chwakre. Erokamano. Nyakora Mgajwang' mae kaka wanyalo loro sulano weche thoth kaka pile wanaket wang'wa nitiere 20 dwe mar adek higa ni chieng' tich manyien dhi bedo nade Nyakora Mgajwang'. Mopogore kod mano Nyakora Mgajwang' ne tinende